Geno mara nyako Ramogi nitie kare arwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag KaaGiKacha kokalo Ramogi TV odhiambo ma kawuono ka bende waiko ni mopogore motende gi weche mawuok bang' ng'anyo manyogol kod kweth mar Azimio kata manyo tem kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya mabende jo Kenya Kwanza koro seyo to Azimio to siro. Nyinga en George Bati machiegni. Ogai mar obila Japhet Koome okwedo ng'anyo mar Azimio One Kenya Alliance manyo bagi e bombe mopogore odiochieng' manyoro. Kaluwore kod oboke ma ochwale ute mag fwambo, Koome olero ni ng'anyo mag Azimio nyo kelo tulo ahinya to e boma ma Nairobi kod alwora ma Kisumu. Oboke no wacho ni tulo nyomiyo japuonjre achiel mar mbalariany ma Maseno wito ngimane e kar joma ni e ng'anyo bende itudo kod monj mar obila. Ote mar Koome yango ne kwan ji mag kor romo 238 nyomaki tok tulo mag ng'anyo. Ji 213 kuomgi nyomaki e boma ma Nairobi ka 25 nyomaki e alwora mar Kisumu. E kindeno obila maromo 31 nyo yudo hinyruok ka girakore kod jong'anyo ka nyamburko maromo 10 mag obila bende nyo kethi e kinde ng'anyono. Wadhi nyime nyako Ramogi riwruok mar jodolo mag imams kaachiel kod jodolo mag kanisa moko e pacho ka CIPK dwaro ni kweth mar Azimio la Umoja we ng'anyo kaka yo mar chiwo luor ne dwe maler mar Ramadhan machakore jumani. Ka giloso boma ma Mombasa, jotend din jo-Islam golero ni ng'anyo michano tim wuok tich ka wuok tich kaachiel chieng'wen ka koland kod jatend kweth mar Azimio Raila Odinga biro kelo ng'ikruok ne jo-Islam e kindegi mag lamo kod tweyo poni tulo luwo ng'anyo mag Azimio kaka nyotimo odiochieng' manyoro e bombe moko ma pacho ka. Gikwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi onon kwayo mag jo-Azimio mondo mi girome wach manyalo keto kwe ne jopiny Kenya duto. Sasa tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni matarajio yetu kati ya Alhamisi na Ijumaa tukawa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu mwenyewe mwezi mtukufu wa Ramadhani anawafunga mashetani wote na maibilisi ili binadamu waweze kufanya ibada bila ya tashwishi yoyote. Kwa hivyo tunatoa mwito kwa wale waandalizi wa maandamano kwamba waheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani. There must be a better way to approach the problems through proper approach and dialogue instead of resorting to jungle law, thereby hurting people and our country's economy, which is counterproductive. We must therefore not be swayed to follow a path that will take us backwards instead of advancing forward. We urge all those antagonists who have followed the violent path to go back to the drawing board and put the lives of Kenyans above self-interest. Wadhi nyime nyako Ramogi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya odok ne ng'anyo manyotimo odiochieng' manyoro ka giwacho ni chenro magi nyodhi makare. Ogai mar Azimio puoyo joherane kuom wuok oko mar sundo piny owacho mondo duok piny nengo mar ngima. E kindeno ogolo ote mar kuyo ne anyuola manyo wito jaheragi ka oseyo obila kuom tiyo kod teko mang'eny e gayo jong'anyo. Jo-Azimio kwedo obila kuom rakruok manyo nyedhore e kindgi kod jopiny ka gidwaro ni piny owacho mondo mi owe thuolo joma nyomaki kotenre kod ng'anyono. Bende gimedo kwayo joheragi mondo mi kik ti kod mwandu mag kembe moko kama oriwo kambi mar Safaricom, bengi mar KCB, oboke mar fwambo mar The Star e kind mamoko. Nyako Ramogi Chris Owino men jafwambo marwa luono wach ni kendo biro loso nwago korome weche manyien masaa 1 gi saa 3 biro winjo hie gima owachore e romo mabende obagi ka itwake gi jofwambo kod jo-Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wadhi nyime nyako Ramogi japuonjre moro ma karanyuola mar japuonjre moro manie hike mar 3 e mbalariany ma Maseno manyo obila chielo kod magena e kinde ng'anyo mar jo-Azimio la Umoja koro dwaro ratiro mare.
Wuon William Mayenga majagni 22 wacho ni nyo yudo wach e wi tho mar wuode kod buok maduong'. Joash Mayenga ma en japuonjre sikund sekondara ma Birongo wacho ni wuode nyesomo kendo nyicha kao lony mar puonj e mbalariany ma Maseno motelo ne tho mare odhiambo manyoro gino manotieko lek mare. Wach makamano bende osir lwedo kod Evelyn Miruka ma en min ode ma bende oseyo obila kuom nego wuode kata odoko ni wuode ok en jajore. Ringre William Mayenga oter nyaka e kar kano ringe ma Maseno Coptic Mission motelo ne bero mare. Peacefully demonstrating until the police started throwing tear gas at comrades. In fact, when they started throwing tear gas, it's the comrades who were trying to quell them down. We had no bad intentions because at that point, before William was killed, nothing was destroyed, nobody was injured until they killed William. Nilipata hizo habari kwa mshtuko mkubwa sana. Nikaambiwa mtoto ako hospitali na wakanidanganya eti kufa. Kufika nikaambiwa kwa mlango mtoto alikufa kitambo. Sasa ninahuzunika sana, mtoto wangu first born tadi ya Maseno. Nashangaa mtoto alifanya nini kuoa mtoto wangu, si bandit. Badala ya maskari kutulindia watoto tena wanaua. I've lost my child. Walikuwa jovial eneo. Walikuwa very jovial. Last week, we just on Friday or Thursday, tuliongea na yeye. Jotelo mantiere bwo kweth mar Kenya Kwanza okwedo ng'anyo manyota kod Azimio One Kenya Alliance giwacho ni ng'anyo nyokelo lal kaluwore kod johala moko nyoloro tich odiechieng' mangima. Gikwedo jatend Azimio Raila Odinga ka giwacho ni ng'anyo ok nyomwol kaka ne jo Azimio singo kendo tipo mar tulo nyokelo luoro ne jopiny kod johala ka bende johala nyowito mwandugi e kinde ma ng'anyono. Jotelo go poyo bila kuom duoko kwe tok tulo manyoluwo ng'anyo. Ramogi kama jafumbo marwa Walter Nyambaga bende luwo wachno machiegni obro nyisowa matut ahinya kotenore kod wach ma ogol kod jo Kenya Kwanza e kinde mag weche manyien mabiro odhiambo ma kawuono. Miyo kikete katang' ni bed gi ng'eyo kuom gik matimore. Odiechieng' achiel bang' ng'anyo manyo kwako boma ma Kisumu, chenro mar tije ohala kod wuoth oduogo e wang'e kaluwore kod jopiny moko. Weche wuoth osedok kare kata obedo ni pod ji wuok kidam. Johala bende ne oyepo ka gigeno reso lal manyo giyudo e kindeno mag ng'anyo. Moko kuom jodak ma Kisumu siro ng'anyo manyo luongi kod kweth mar Azimio la Umoja ka gikwayo obila mondo kik donjre kodgi. Gisani migomo manyo nitie wakwayo Mr. Ruto nong'iye kaka dokony piny nikech piny inyore, jopiny inyore malichi mokalo. Nowacho nobiro miyowa pesa mar ohala kaka mama mboga, mano onge. Mogo bei ni malo, gik moko nengo dhi malo, onge kaka watimre. Mr. Ruto ket nego jopiny, njaa inatuua. Nyoro to nokwaloko kata nokwaloko kamano to baba ne temo mondo dhir Ruto mondo Ruto ne ni ngima tek, omiyo tij maandamano no to baba biro dhi go mbele nyaka chieng' Ruto los gik moko. Nyo kan mango pesa milioni go benatini to Mr. Kachago mago koreno oduog mana piny mondo wuog Ruto mondo Ruto wuog Raila mondo piny obed maber, wan wang gik mwadwaro, wan joma tero nyithindi skul, gik moko med juu, kila kitu med juu, onge gimwa nyalo yudo. Koro kawuone akwatemo uso, koro kata wadhi yudo gimoro maber wakia. To Mr. Ruto wakwaye odog chien. Nyoro tich ne rach kodwa ka kabisa nikech nyoro nwabiro kaka nwabiro ngwecho chakre waringo wadok manyoro ne tich kamoro mane tich rach tich do kethre makoro kawuono to betwa neno beto ber kawuono odok e wang'e matin but pod watem pok oduoge wang' kaka pile. Powuok Kisumu nyakwaro mogi wadhi nyaka Migori. Jotije ma ondike yor oraka gi piny owacho mar kaunti ma Migori ma pok oyudo chudo magi kuom kinde maromo dweche 6
dwaro ni tend kaunti no oru chenro mar chudo magi kinde ni makoro gibandho kaunti no. Kinde no piny owacho mar kaunti ma Migori olero ni gisebedo ka gidhi nyime kod chenro mar yango jotije duto manitie orak kapok ochulgi. Jatend migawo mochung' ne jotich e kaunti ma Migori Caleb Opondi owacho ni chenro mar chulo jotijego chakore yango di chieng' ma kawuono. Jotijego geno chudo gi ka gidwaro ni piny owacho mar kaunti no otiek midhiero ma gisebedo ka gikale ma oting'o deko mar chudo margi. Ne wabedo piny gi management mwawinjore ni nitiere kama nwagike ma verification no chakore on 13th ma until now odhi mbele ma wadong' gi sub counties ariyo ma en Nyatike to kod Gisuna West ma gigo dhi mbele to gisani be wachak wabede aput moro gi waziri to kono wani the payment is dhi chakore kawuono gi samo wawueni kama wawuoe kod kawuono ne anoka channel ber crash yie ni gidhi chulo dweche adek mokwongo, then the rest gibo chulo bang'e nikech chudo osedeko ma dwe mar 7 makoro wamako wadhigo ne kapok wanwang'o chudo. Nigi family wage onge kaka nyalo yudo thieth, wan wawegi ok wanyal yudo thieth nikech NEF wa gi NSSF wa pok ochul from last year dwe mar 7 nyaka sani. Wasetemo ka watimo verification ka jok ma ondik ma kojologi bende osebedo ka nie tich kata ok ginie tich. Omiyo wan kaka county government ma Migori wasetimo arrangement mar chulo jotich ma kojologi msara mar ndalo magisetiyo. Kambi mar Safaricom M-Pesa kaachiel kod mano mar Airtel e kinde thuolo mar higni 2 mosekalo osebedo gala manyime kaluwore ni gin kembe 3 motelo ma mine thoro tiyo gi mwandu magi. Kaluwore gi nonro ma otim kod kambi ma timo nonro mar Ipsos kotudre kod riwruok mar BDS, bengi mar Equity, duka maduong' mar Naivas kaachiel kod kambi maloso ong'we yamo mar Samsung bende okawo rang'iny mar kembe 10 mokwongo ma joma mine thoro tiyo gi mwandu magi. Nonro ma kama ne oyangi e kinde mane kambi mar Ipsos opedho nyinge mag kembe 100 ma joma mine ma pacho ka thoro tiyo kod mwandu magi. Koloso e kinde nyasi no, jakom mar duol mar Nairobi NSC kata Stock Exchange Kiprono Kitonyi okwayo kembe mondo mi olos mwandu ma mine jathoro tiyo godo nikech thoth gin ema gi thoro ng'iyo mwandu mitiyo godo e udi. Child care and finances. Similarly, women have significantly grown economic strength, meaning businesses can vastly improve on bottom line profits and create invaluable brand ambassadors if they're able to effectively address female customers and consumers. Well, there's some truth to the idea that women are household managers and they're key decision maker in many business organizations. There's also an equally strong body of research that shows that they're more discerning than their male counterpart when it comes to engaging with digital marketing. So it's not just that they make a decision, but they're also more discerning. So we need to really get a deeper understanding of who and how they make the decision. The woman consumer also has conflicting expectations and, hear this, complex demands. So are we positioned as brands to respond to her complexity? Have we understood her complexity sufficiently to make sure that we're not leaving boardrooms without having addressed it? We launched a product dubbed the Royal Circle, which is a one-stop shop that comprises of advertising solutions which cut across radio, TV, and our digital platforms. Now, the Royal Circle also incorporates below-the-line advertising solutions that give the brands that are loved by women an opportunity to stand out. Erokamano nyako Ramogi kuom keto Ramogi TV weche manyien mag KaaGiKacha chopo e giko margi gi sani nikech mathoth pod waikoni kowuok e odwa mar kawo weche manyien manitie Nairobi kaachiel kod alwora mamoko e piny Kenya ma bende jofwambo mag okere koni gi kocha nyako Ramogi kineno kawo yweyo makoro watiyo godo weche manyien mag KaaGiKacha nyiso ni wadok kendo koro waringe wi mago ma iloso ni sani mondo mi
yudgi e yor adimba koromo sa achiel gi sa adek. Sa achiel weche manyien mag duol kaachiel koda weche manyien mag oimore odhiambo ma kawuono nyakwa Ramogi waikore mondo mi wakelnigi e yor adimba. Gie sani nyakwa Ramogi daher mondo mi anyisi ni adwa wuok ka, to ka wuok to dana weyi e lwedo mabende ringo ewi dek. Gik mamoko mimulo ka iluongo gi ni dek, an gima lweto ng'eyo ringo ewi en waya. Kopogore gi waya to en kuon, gik moko ariyo motegno. Kata kamano nitie jok mabende lwetgi ringo gik mamoko arka DJ Papa Vic. Ndugbati. Osin Ras Papa Vic. Adwoko erokamano kuom awinjo kikelo weche mabeyo sana. Yes. Gimo kimulo nani sani nitie mamens makawuone oko donje ot kamoting'o Filipo gini giwacho ni gin kawuone wagi ya kocha gima ne timore jorocha kawuone wagi duoge ot sana, lakini gimobiro kae en mana wach mar peace, love and harmony. Ngini regi onge ga weche mang'eny sana. Mane gimobiro kae tich ariyo kamae wamiyo ga yawuoto nagi nafas mondo gibe gi nyise iluongo ni ujuzi magin go. Miyo kawuono ni wan kod wuod luo mantie kae iluongo ni ng'a? DJ Magnetic. Iwinjo mano bati? Mane Magnetico? DJ Magnetico en mokwanyo kendo choko gik moko temo kere. DJ Vic wacho ni peace, love and harmony. Penjo moro nitie ma jatho moro no penjo. Do you see anything to smile about? Of course, yes. Mano penjo mane jatho moro penjo. An ok ang'eyo. Kata kamano nyakwa Ramogi, peace, love and harmony kaka en injo kaka Vic okete ka gi DJ Magnetic. Pull up! Nyinge George Bati nyakwa Ramogi kora weye lwetu DJ Vic kaachiel kod DJ Magnetic.